Nyakoro mgajwang dakika ne 21 tok saa 1 mar otieno machiegni wadhi nyime gi weche manyien. Nyamburko mating'o jowuoth ne obayo mong'ielore okinyi ma kawuono gi jowuoth e iye e apaya ma Magadi machiegni gi mbalariany ma Catholic University of Eastern Africa. Nyamburko no moyangi ni wuok e riwruok moro ni Kanash Fleet ne owuok e boma mar Rongai kochomo boma ma Nairobi. Picha ne omake kotemo kalo nyamburko mamoko e apaya no. E kinde mane obayo e orido machiegni tesen nyamburko makwea kendo nyumore e bugo. Joneno kata kamano wacho ni jowuoth ne owuok ma onge hinyruok e masira no. Ninguna Polen Pole. Hi. AJ. Kopogore gi Manyakwaro Mgajwang' atiri kaunti ma Siaya kama gikone to doho